Wanafuatana na viongozi ambao ni wafisadi. Jodak e tong' ma Migori, Narok e puodho ma Kairarong, Transmara South okwa mondo oket ritruok nyime bang' chwo ariyo chiel gi magina gi jonjore jumbe ariyo mokalo. Kanoloso e kanisa mar AGC mayudore Angata Barikoi, kaunti ma Narok, Komishona Kipkech Lotiatia mane obago romo mar jokanyo mar kelo kwe ojiwo jodak mondo ohore mondo mi sirikal thuolo mar timo nonro ewi nek mane otimore e gwengego. Osingo ni obila dhi medo luorore e gwengego kendo kawo okang' mar chik ne ng'ato ang'ata ma ibiro yud kod ketho. Asto tumekubaliana ili wananchi wa hapa Ang'ata na wale wa huko tupate patanisho, hii fitina tumalize, tuendelee na biashara ingine. Na kwa ajili ya amani, vijana hapa ni wakulima, kazi yao ni kulima na hakuna maneno ingine hiyo chang'aa ambaye anatoka pande ile. Serikali iko naye mkono mrefu ambaye watanaza hawa. Kwa sababu ya intervention ya security agencies tumeweza kupata utulivu, na mkutano ya leo na barasa leo ni kuhimiza na kusensitize wakazi kwamba mambo mengine kama kuna watu kutofautiana wasichukulie sheria mikononi mwao, ni ila tu kufuata ile mkondo na ile utaratibu, kuripot kama kuna labda kuna halifu kwa polisi na washika wale wanasimamia usalama ili amani ipatikane na watu wakae, kwa sababu ukiona mji huyu wa Ang'ata Barikoi ni mji ambao niko mseto, kuna majamii ama kabila mbalimbali tuko nao hapo ambao wanaishi kwa amani na wamekuwa tangu jadi na wanaishi na hakuna tatizo yote.